Jabicho yangi ni otho e masira mar ruomruok piny mar odorofa adek ma olwar e gweng' ma Itirio Bonchari e kaunti ma Kisii. Chenro matemo reso ji dhi nyime bang' masirano ma ojuko ot ma pod ne igero. Crispin Otieno ntiere kod ler. En masira ma pod omako dho oganda. Odni mar gorofa adek osebed ka igero e gweng'ni ma Itirio Bonchari e kaunti ma Kisii. Ka kata kamano masira olime kapok otiek gedo mare. Familia mar Pacifica Buari en achiel kuom anyuola mani kod achiedh nade kod luoro ni wedegi oyudore e midhiero mar masira no. E familia ni, Jod Buari ne owuok pacho kadhi bandho pesane mar matafari, kata kamano weche ne olokore. Aliniambia anakuja, by saa 4 hivi amerudi tuenda kanisa, tuenda kungoja. Rudi nikapata habari ya hiyo ghorofa yenye alikuwa imeanguka, imwangukia. Na mwenye ghorofa alikuwa pia. So tulikuwa tunampigia simu ilikuwa inalia lakini hasiki simu. So tulikuwa tunaongea tu ndani. So all of a sudden simu imeenda off. Inalia achukui. Apisas mawuok e migao mar kedo gi masira mag apoya pod nie ng'wech mar temo reso jopiny. Na hakuna mahali utaweza kupitisha hata mkono alafu angalia wale na watu wako ndani ni wakitana. Kiangalia pale ndani zile chuma zenye tumeona zikitolewa, hatuoni hata 16 ikiwa hapo. Why 16 hakuna? Ile chuma ametumia, zile chuma ametumia ni why 12 peke yake. Why 12 inasimamisha ghorofa ya nyumba ya kwenda ghorofa 3 pande nchi gani? Ji adek ne oseringo e hospital ne thieth makende ka ji abich to oseyangi ni otho e masira no. Nonro bende pod dhi nyime e wi masira no. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Late kod kuyo kwako.